Ojende miwacho go nitie moko kuom gi mosewacho ni ng'ato kaka Oburu kata joma oyier manyien gi ok gin jotelo mane kare. Wachno be yie gi nwawinjo ka niwacho liel ndalo moro ni wach mar Oburu Oginga ni udhi guome guom mar ong'er. To nitiere ojende moko ma be wacho ni jogi ok oyier gi e yo makare. In kaka jakanyo mar ODM higni gi te. Gin ojende gi nigi adieri e wach ma giwacho no koso ma to gin gi kier moro. Gima giwacho kamoro ok ging'eyo nekech anyalo wacho Trevor with authority ni chama mar ODM and one of the longest people mosebedo around jakom kanyo. One of the longest, and maybe okinyal count ji moko abich mosebedo kanyo moloya, or maybe adek. Kendo nekech abedo gi jakom kar chakruok anene, and jakom one the team miluongo ni veterans mane jakom oyudo from Ramogi. So we understand mobiro mwaneno how Ramogi ended and how he came in. So kijende ma wacho about the party leader go nyaka ng'i how the party leader rose into that position. Many of the things makoro gi question, anya remember ni kanyiche ne was celebrate ODM at 20 in Mombasa. Kama no Oburu togi all the deputy party leaders mane Raila were in place nebedo sworn. Ngama no preside over the ceremony was the Secretary General. I remember ni when Oburu was made the party leader, ngama no somo the resolutions kanegi attend nek was the same Secretary General. Makoro question that authenticity. Mano neno kika omuma miketo go Oburu. To be nyalo dwaro na nyis Joan Oburu oke mokwongo bedo party leader. ODM osebedo gi party leaders. Oburu is now the third one. Nekech when Raila was still there to know the AOU chairmanship race, he had to step aside as the ODM party leader. The party organ, Masifuna was part of it. No yero governor Mwageno Mwaero kendo Mawielera Nyang as the party leader in an acting capacity. So the same organ, Central Committee and NEC, NORAD, Mochako Keto Oburu to be the party leader because that time no Kunyaketo Oburu and Raila was his brother. So that time Maniketa Nyang, these deputy party leaders, Neniti Ete ODM, we had the deputy party leaders to no Koketege, and no complaint was raised nyaka nchera ilota. Yeah. So mionga maksani nyalo raise some of those things en ngamo kongegi matemo among our young people, and maduong manyaka gingeni among in kakao katamna thurwa mar nyikwara Mogi, the longest serving politician Molo Oburu Oginga nonge, because Oburu started from the grassroots as a councillor when he was elected in the early 70s. Ngata ne poko yeru is surviving today. He later on rose makaito di obedo MP. And in parliament, is probably the longest serving member. Korokedwaro kata experience chato is there. And marare dwaro na nyiso ganda wa manyalo underestimate Oburu. Ni ji matimo gigo ng'ene ka inche baba nitie kata mna that negotiations mane timo gi wuon piny. Among jo mane timo gigo neno Oburu and Junet. Yeah. So we need to give them the respect. Nekech among jo makoro pengo Oburu en kaka ng'ato kaka one of the deputies miluongo ni Geoffrey Osotsi. Godfrey. Who is a very good friend of mine. Geoffrey Osotsi in the last parliament was a member of ANC party. So nyaka nyo be a ODM, he has not been in ODM kumigni moloya dek, but ODM embraces everybody. And mane momiyo kata in the king'iyo ODM kakuchung tibro yudo ka deputy party leader moro wuok Mombasa, the name of Abdul Samad ma Mombasa, who is the governor. Moro wuok Kisii, Simbarati, then also wuok Western. Then the party chair wuok Homa Bay, and the party leader is Dr. Oburu. So that was done within that organ. Ko kangato dwa challenge Oburu, to you wait and is the Secretary General. In the Secretary General, you can summon
you can go through the party organs tiwinjori gi party leader to wacho ni koro mondo waluong the national delegates convention maduong, which is the overall body mar the party mondo luonge mondo gidhi make the final decision. To kinyal dhi ni keto rally ku to moro be the next meeting be waseneno ma the party leader luongo like the last one they were there to nineno ka gioro apology, Ososi sent apology, Sifuna sent apology. So onge ng'ama nyalo dwaro riembogi, to ka gidwa riembore e party to be koro ok do term party ni ok move, because ODM is a big party and cannot depend on an individual. King'iyo gini matut, ang'o mathago